Ramogi TV pod dhi nyime kod dhialo higa achiel ka giduoko lwedo ne oganda kod joherage mabendo sebedo kodgi e wuoth kuom higa achiel duto. Nyasi no manobage boma ma Kisumu onyono odiechienge mar adek kuma Ramogi TV olimo od tuech mar nyithindo kaka Millicent Adhiambo miyowa ler. Thieth maonge chudo odiochieng' mokwongo. Odiochieng' mar ariyo nolwe kod chiwo tiegruok makende ne jo bodaboda kod tuke adhula e kind obila gi riwruok mar jo bodaboda mar loso ng'iyo makare e kindgi. Odhiambo no nochopo sach goyo ne del erokamano e budho mar Ramogi Night kod jothumbe magihero kaka yor mor gi oganda kanyakla. Odiochieng' mar adek kawuono, Ramogi TV komakore kod migepe mopogore opogore. Mane osirogi e nyasi no, oduong'o dhod od tuech mar nyithindo mong'ere kaka Kisumu Children's Remand Home. Mineja mar od tuech kane twak kod Ramogi TV elo nyithindo go kod jopuonj nonyiso morgi kendo puoyo Ramogi TV kuom parogi e sechegi magidhialo hikgi achiel. Timo ni ber nwach ukonyo nyiso piny ngima shida ma nyithindo kale kendo mamiyo gibiro kae to kendo ukonyo nyiso piny ngima ratiro ma nyithindo to mondo ka gijiwo wamedo jiwo mae to dhano duto nyalo miyo nyithindo luor makare. Jokanyo mawuok e migepe mopogore opogore mano yuoro kanotelnegi kod jakanyo mar kambi mar Brookside Kenya bende ne otwak e yo machalo kamae. Puoch gi pak ne Ramogi TV kata gi RMS nikech nyithindo gi samoro konyruok gi nyalo amana kuom kembe machalo kaka Ramogi TV. Omiyo wan kaka Brookside wariwore kodu kendo wamedo sirou ka wamedo encourage ni kata mna higa mabiro ku celebrate second anniversary maru uchako tim kata maduong' moloyo kamae. Kamano bende, jodito kod jofwambo mag Ramogi TV nokawo thuolo no mar yango morgi mar bedo kanyakla kod od tuech kendo jiwo nyithindo go e wi tiyo matek mar bero ngimagi makiny. Emomiyo wabiro kaendi mondo wanyisgi ni kod bedo ni giketho chik ok onyiso ni koro gin joma wete joma ok nyal kony. Emomiyo koro Ramogi TV noparo ni kaka osechopo higa achiel ni mondo waduog ir jowa nikech wawacho pile ni maendi jowa gi emomiyo wachopo kama wachopeni. Emomiyo koro nyaka wabiwirgi wanyisgi ni ero kamano wachopo higa achiel nikech un. Wantiere kod chenro makende mar golo penj laktari studio kendo wadhi wuotho kode e gwenge mopogore opogore. Kaka ne wachake Victoria Primary School ne en mana chako to mana kaka Trevor wacho ne waneno ji mang'eny matamre gi nono. Mano chopo kendo odiechieng' machielo to ji noduogo kane gipani wantiere kod chenro mar ariyo to kata kamano ne ok otimore. Koro kochopo Easter kata Pasaka to kendo wantiere kod chenro mar dhi e gwenge mamoko. Wabotere county ka county, wabotemo mondo wachope gweng' ka gweng' nikech seche ma wawuok oko kaka Ramogi TV seche mwakelo ni lakteche kachiel kod nurses mondo migimi yath tende ni waketo ngimani mondo mi obed maber. Nyako Ramogi Ajuang wasebedo e wuoth ni kanyakla nyaka sani to kendo pod wasudo nyasi kod chenro mane Ramogi TV ochano mar dhialo higa achiel kaka yor duoko lwedo ne oganda kod joheragi kuom sir magisebedo ka giyudo pod dhi nyime. Odiochieng' makiny nyasi ne rum kod alam makende e kanisa mar Power of Jesus Around the World ka waloro godo chenro ni mana kaka jodongwa machon nogoyo ngero ni gima nigi chakruok nyaka bed kod gikone. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.